Nyando. Nyando ing'eyo kanyo itimo new reclassification mag kuonde mag ongoro. Oluongo ni hardship areas. Nyando nyobedo achiel kuom kuonde ma obedo considered ni hardship. Tiende ni ongoro kendo ngima teke. Koro kinde ka kinde sirkal mamalo ka mar Ruto gi Raila ni jamiya chiemo tatero ne jopiny mondo konygi e yore mag kech. Mano bende nyo wabedo kwa timo kucho. Kaito yiena kenda wach ne Nyando. E wang' jowi ka ni kanyoro mo jumbe ariyo mokalo to ayudo luong makende gi Prime Minister Raila Odinga to gi President William Ruto mage wachna nikech koro Nyando osebedo achiel kuom kuonde mongoro yudo pesa tek omiyo sirkal dhi chiwo chiemo ne sikundewa mwaluongo ni day secondary schools ok boarding nikech iyudo ka ke oket fees ma jowa masome day chulo tiwacho mana ni en lunch program tiende ni somo en nono to nikech nyithindo ok nyal dok dala machak duogi e wang' sa mar somo koro gichulo ga pesa moro miluongo ni lunch program kuonde moko en 9,000 kuonde moko en 11,000 luwore gi kaka jopuonj time ka chakore tam mar adek